Raila Amolo Odinga can go anywhere in this country without let or hindrance. Kawasureni do mamalo golokum mani chungo rwako modhi mag tedo maromo metric tons 1,125 kagiwacho ni ng'eto motelo ne ok ni kare. Riwruogo kinde mar LSK nodhi e Doho kagikwedo piny owacho rwako kata kelo mwandugo e pachoka nimar ne ok giluwo chik madwarore. Piny owacho bende nokwedo parono kagiwacho ni ne gidwa rwako modhigo mar konyo jopiny kaluwore kod oro mane dhi nyime thurka. Piny owacho omedo ni mwandugo ne ok gin mana mo kende, to ne oting'o nyaka ochele, ngano to kod oganda mane dhi konyo jopiny ka jong'ad buche John Chigiti koro omiyo piny owacho thuolo mar dhi nyime gi rwako modhigo e pachoka, kawacho ni LSK ne ok onyiso kama ne gigole oboke mane gitiyo godo e sayo piny owacho e wi wachno. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV weche manyien mag Migago en odiechieng'